Edwardo Magena. Tie jogo eko ma bende rocho kwe ahinya kinde ng'anyo ka gikwalo mondo mopogore opogore. Inene nade kaka japiny bang'e nyiso kaka chik wacho? Ing'eni chik ma police tiyogo mar kakwel unrest kata violent seche ma gik moko timore machalo kamago. Ne en chik manolos gi jo-UN mowacho ni police onego tem matek mondo yud yore mag tiyo gi non-violent measures. Tarik 7 September 1990, jo oganda mag jo-UN noromo Cuba, Havana, mane gibiro gi gimoro miluongo ni rules minyalo tigo seche ma demonstrations kata ma violent demonstrations nitie. To rules gi nosekete police standing orders. Kakoro nyocha waloko chik mayudo constitution manyien to ketgi e National Service Police Act. Schedule 6 wacho maber ni kanitie wach machalo kamano, police onego tigi yo mar immobilizing. Immobilizing mano matiende ni onego gidwar kamoro, yo moro ma ginyalo mako go jogi kata goyogi, kata mana arrest gi, to ok nego gi. Gima ne ker owacho ok rach, lakini mano ne ok onego bed ni wuok e dhoge, mano ne onego bed ni wuok e dho Commissioner of Police, nikech Constitution wacho ni Inspector General ema nitie authority mar Police Command. Ing'eni kowuok e dho President to gimoro timore marach ma police ogotie ng'ato moturo monego, koro ing'eni magini dok ir ker. To ka en Inspector General to wacho ni my condition manonego tim kama. Gima ne ker wacho no rach, lakini ka obed ni koro en head of state, mani ng'eni koro ng'iso ni police osemi thuolo mar tiyo gi bunde, to jomoko nyalo dhi overboard. Nyalo dhi overboard matim gik mo ker wacho. Chutho goyo tie ng'ato gi magina mane kako onego bedi, mane chik monego gini, nikech idwaro ni ka gisebedo immobilized kohinyore titere osiptal, kosebedo osiptal tithiedhe, ae to dhi bedo charged. Ting'eni instances mosebedo go Kenya ka biro control gini nyalo bedo matek kowuok e dho ker.